ko watch password ni enango ji osiko mana wacho ni password ji gido mana password kidonja do ngato sani untiere gik moko maringo mane mbui twak manu bedo go juma mokalo e county Homa Bay ji dwaro mana password makata in bende iluongo kanyo mana nyako ramoga jong mantiere dala masamoro poko chupo kata kanyo mar go gino password ni enango ka patch jopiny mondo mi gilernwa Neto watch password minyiso ni gene bende gisepenja ging'eyo ni enang'o jatelo adwa ni iwuoye matin mondo inyiswa ni to password minyiso ni po mang'eni nyalo konya tiyo e nyale kaka an kijana jatelo an kuomi ang' ni lerna ni to in bi winjo tiyo password miwacho ni onge ni kaluwore kod lony manyasani mitiyo godo e yor weloni. Koro an iluonga ni Victor Otieno korka password koni to ber nikech en gima digital madebe to koro ok dhi gwe sama walose ni endi to problem mantiere ni koro gini koro debe dwa kata mana loe nikech koro ang' nochunwa ni wariti ne wabiro ka saa 11 okinyi surely mine ntiere kama dhi uso alot moko nego bed ni dhi corona market odhi omanya alot obigo restaurant gi mondo giusi to ketwa ni koro dwa rita gini makata mana we don't have any information onge information man go atol to wantiere line penja wi penja jagine pero kama na nyada dhire nyadendi mondo embo mi wapach gi kaka isewacho ni gisechopo ka okinyi owinjo gidog gi manya jober machiegni nyisa ni nyingi ng'awa to in watch password ni inyalo wacho ang'o ma uketu ne uloso ne mulolongo to gima dhi nyime to kuom nyinga iluongo ni Matilda Dhiambo nagocho pand pieri kae to nwa mondo gokinyi to wach password ni to kang'eye maber nikech ana sechopo nyaka mbele kucha chaba penjo ni password ni to ng'ama ni kode to jogi ok lernwa kanyo malong'o koro abe ok tin ang'e nang'o maendelea mbele moloyo to gine maging'eyo koro ang'o ma inyalo wache to ang'o munyalo kwayo mondo mi otim kotenore kod password ni mondo unyal luto mbulu chon unyal dok e yore mag yuto. An gima nakwayo ni ng'ama nigi mong'e password kaka itimo mindo bi otime sama chon wago kura nwa mondo chon ber kwa dok e ot chon